En sa biriyo mar odiechieng' nyako Ramogi arwaki e chenro mar migago achiel kachiel kowuok e Ramogi TV, kama bende wasebedo kwakelo ni weche manyien mawuok e tung Kenya kaachiel gi pinje ma oko. Machiegni to mokwongo thuond weche. There are issues that we can sit around the table, and we are even ready to arbitrate to ensure that the strike comes to an end. Nurses kod nyamrerwa ma pacho ka pod ywak ne sirikal mondo ket kodgi winjruok mondo mi gidogi e tich e reso jotuo e osiptande. Jopur niang' ma Migori ywago lew mar chudo kod beto mar niang' ka giwacho ni pok giyudo ber kata nyaka ne ket kembe niang' e lwet ji giwegi. Ywamo pi yao dhok modho to watuome to wamodhe to en biluoko kode. Jok moko be luokore iye. Jopiny ma Kanyaluo i Karachuonyo oyudo fuong'ruok bang' sirikal chako chenro mar keyo pi e alworano. Arwakini machiegni nyinga Milton Ochieng'. Jatend piny Kenya William Ruto otimo romo kawuono gi jotend din ma Salam kanyakla goganda ma jodino e ka jot ma jatend piny e boma ma Nairobi. Romo nero ne matwak ewi chal mar Kenya ahinya te kinde ni ma piny Kenya koro chako ikruok mare ni yiero maduong' ma higa mabiro. Jotend Islam manowuoyo nopuoyo kenge ma jatend piny Kenya osekawo mar nyayo dongruok e pacho ka mangima maonge akwede. Romo no biro bang' romo machielo manobagi e kar jot ma jatend piny no juma mokalo manokelo kanyakla jo kanisa mar Friends kod mano manotimore tich ariyo mokalo kanyakla gi jodong gweng' maromo gana 10. Nataka tuanzishe mazungumzo kama Wakenya, mazungumzo ya kulenga uchumi na maendeleo. Wengine wanasema hawataki mazungumzo ya uchumi na maendeleo, ati wanataka mazungumzo ya siasa. Sijui kama tunaelewana. Ati wanataka tu tuongee siasa, right ya huyu, right ya ule, right ya ule, na right ya maendeleo iko wapi? Na right ya mtoto ya huyu kusoma iko wapi? Na right ya huyu mwananchi kuwa na matibabu iko wapi? Kuwa na makao ya sawasawa iko wapi? Na hiyo rights zote ziko ndani ya katiba ya Kenya. So we must have a conversation. We should have a conversation as a people of Kenya on actualizing the constitutional provisions that are going to make a difference in the development and the economic prosperity of our nation. Riwruoge makendo ne ratich oganda Mombasa koro kwayo duol mochune nono mibadhi pacho ka EACC mondo mi otim nonro ewi mibadhi miwacho ni notimore e od bura e kinde twak mar thich oko mane jalup jatend piny Rigathi Gachagua. E twak margi gi jofwamb weche kaunti ma Mombasa, riwruogego kotelnegi kod muhuri koni sani moko kuom josiasa jowuok oko ayanga kendo lero kaka mibadhi notimore od bura, omiyo gidwa ni kabeto jotelogo bende odhi ondik dhogi ewi weche ma kamago mondo mi okaw okang'. Magi ne giwacho seche ma bende gijiwo jopiny mondo mi otang' gi jotelo magiyiero mondo mi ochwal ajenda mekgi e od bura, magiko ni moko kuom jotelogo eko ok chwal ajenda manyalo konyo jopiny kata matin. Wabunge wote ambao wanazungumza wakisema kwamba kuna pesa zimetolewa ili kupitisha mswada, wapeleke evidence kwa EACC, kwa ODPP, and we want action to be taken because we will lose the confidence of parliament. Itakuwa parliament inapitisha mswada sio kwa misingi ya merit, sio kwa misingi ya mswada ule, lakini wanapitisha mswada huo kwa misingi ya pesa. Ni uchungu sana, uchungu kuona kwamba waheshimiwa wenye sisi wa Kenya tumewachagua kwenda kututetea haki zetu, hao ndio wa kwanza kuchukua hongo. Na hii iwe funzo kwa sisi wananchi. Come next year 2027 tuchague viongozi ambao wanaenda kutetea haki, si viongozi ambao wa kwanza kuchukua hongo. Tukienda all the places tumeandikiwa say no to corruption, lakini hao ndio wa kwanza kuchukua hongo. Tuko na institution za kuangalia masuala kama hayo, anti corruption. Lazima sasa wafanye kazi yao. Kina Junet lazima waandike statement, watuelezee hizi allegation wanaongea publicly
kumaanisha kuwa wamedharau Wakenya. Wakenya wanapata services feki pale bunge. Hakuna transaction yoyote ya masuala ya kutengeza sheria, bali ni jumba la corruption. Mkubwa wa spika wa bunge atuelezea masuala, atoe statement kuhusiana na allegation. Haisi kaa tu pale ati oda mbirimbi na huku wanaibia wananchi. Jotelo mag riwruok mar NASES kod Nyamrerwa e pacho ka okwayo sirikal mamalo kod mago mag counties mondo mi otiek ng'anyo margi madhi donjo e jumbe mar 2 sani. Jotelogo eki maloso Kakamega koni chenro mag thieth oseng'ikore e thoth ute mag thieth mag piny owacho, kendo jotuo hinyore mokalo e kinde ma 10 counties oling' thi. Gikoni ng'ur magi ok gin ma nyalo tamo 10 counties loso, ka gikoni tok teko emomiyo pod gibiro medo dhi nyime kod ng'anyo margi ka ng'urgi oriwo sundo 10 counties mondo mi oketie timo girimiti mar tich mane gichwo e kogno. There are issues that are being asked for, some of which can be quick wins, such as career progression guidelines. The government was part of the development of career progression guidelines. After we finished and the Public Service Commission ascended, we expected its implementation. But the same government which sat in it, in the committee, the same government which ascended to it, what happens that makes it not be implemented? And yet they sat in it. So why I'm saying this is that there are issues that we can sit around the table. And we are even ready to arbitrate to ensure that the strike comes to an end, so that our patients and our clients, those who need immunization, those who need specialized care, those who need to deliver, are taken care of. The babies are not able to get the services in our facilities for immunization. The midwives are out there. They would really want to help the mothers, but they are not able to do that because of the strike that is running. Just as my colleague has said, these are things that the government can quickly fix. They can't be able to sit down, call the union of the nurses and midwives in this country, the leadership. They can be able to call them and sit down with them and get a solution. Jopiny ward ma Kanyaluo e kach od bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay oyudo fuong'ruok bang' sirikal kaunti no chako chenro mar KP e alworano ma tieko midhiero mar pi mosebedo kokwako gwenge ma kono kuom higni bora. Kata kamano, jopiny go kwayo sirikal kaunti no mondo ne ni chenro no ok obedo gi ng'ikruok mar neno ni giwuok e midhiero mar pi ma gisebede ka gikalo higni mathoth, mana kaka Alia Beach leronwa. Gwenge ma Kanyaluo e kach od bura ma Karachuonyo en achiel kuom gwenge ma jopiny osebedo ka nene matek ahinya to e kinde mag oro, kaluwore gi nok mar pi maler ma jopiny nyalo tiyo gi e mieregi kod ma jambgi nyalo modho, gino ma osemiyo giwuotho mabor ka gilawo pi e yewni manie alworano. Sani jopiny e ward ma Kanyaluo nyalo yudo fuong'ruok bang' sirikal kaunti ma Homa Bay loso chenro mar pi ma Kanyaluo ma geto konyo miere moingo 1,000 e alworano. Higni mang'eny ka wan gi sida mar pi, wamo pi yawo dhok modho, to watuome, to wamodhe, to en miluoko kode. Jok moko be luokore iye, to pod en pi mwatiyogo. Koro wasebedo gi shida mar pi higni mang'eny, maka pi nyalo biro kamae, ni wanyalo yudo pi mwatuomo machiegni e kor mier, ma giko mar kubni. Dhano pok obiro, biro ka nyaka punde, biro kelo kubni masombo pi ka. Waneno ka koro miyo nyalo nindo, nikech ong'e ni kang'o dhi kata sa 2 sa 3 to nyalo yudo pigno. Kamine ma kono wacho ni giseneno matek kaluwore kod nok mar pi maler ma ginyalo tiyo gi e mieregi ka gidwa ni mondo sirikand kaunti oket okenge mowinjore e neno ni chenro mar KP ma Kanyaluo ok obi bedo kod ng'ikruok mondo giwuog e midhiero mar nok mar pi ma gisebedo ka gineno. Samoro in gi nyathi ma pod tin, nyathi layo, nyathi pod dhi oko, chuni ni ang' ni kan gigi eki nikech kiparo kumidhi ome pi kidhi diriyo. Ene mar tedo, ene mar modho, ene mar luoko. Koro ok nyal wach pi ni samoro miyo walil seriously. Koro ka pi nitie wanyalo pidho alotwa moro e bathot, iomo pi iole bathe e alodi no kanyo, in galot seche te. Jambi nyalo winjo maber nikech pi ni machiegni. Sani jambwa winjo matek nikech pi ni mabor. Jamni mogo kor malumo tamo ok nyal dhi modho kuro, kuma pi nitie mabor. Jaduong' Charles Oyare en achiel kuom jopith jamni alwora ma kono ma wacho ni jambgi osebedo ka neno matek nikech nok mar pi machiegni kodgi. Kama wantie ni wadwaro pi, kata yawa mane kambi chief ka onge pi.
pi onge pi lao pi nyiewa to wamanyo pi kuon maboyo boyo dhowa be modho maboyo boyo koro kaka wakonyre kor gweng' ka onge. Apisa sirikand kaunti ma ochung'ne chenro mar KPSA kaunti mar Chunya North Nelson Okech wacho ni chenro mar pigno dhi konyo familia locations te ma Kanyaluo ma osebedo ka neno pek e nok mar pi. Pigni wan gi a plan mondo mi serve the entire Kanyaluo. Kanyaluo nigi dhoudi 4. Kwa ng'iye kwan mwaketo to wadwa ni mondo mi pipeline odhi in all these 4 lands mag Kanyaluo. Mondo mi area ma Kanyaluo te obede ni jopiny nyalo yudo pi maler machiegni kodgi. Ma endi en achiel kuom yawo ma jopiny e wuod ma Kanyaluo osebedo ka yudo konyruok magi ka giyudo pi ma gitiyo gi mieregi kod ma jambgi modho. Giywak ni kuom higni mathoth gisebedo ka gichandore kaluwore kod nok mar pi e wuod ni endi. Kata kamano gin kod geno maduong' ni chenro mar KP ma sirikand kaunti ma Homa Bay temo e wuod ni endi biro kelo negi yot mondo giyud pi machiegni kodgi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Jopur Niang' e kaunti ma Migori pod ywago leo machudo kod beto ma Niang'i ka giwacho ni onge lokruok malong'o ma giseneno nyaka ne kembe mag piny owacho keti e lwet ji giwegi. George Juma nigi ler mathoth. Higni maloyo 2 osekalo nyaka ne piny owacho chak chenro mar kelo lokruok e sekta mar sukari, wuoth ma bende osebedo ka miyo jopur geno mathoth. Loso chike matayo sekta mar sukari, keto kembe mag piny owacho e lwet ji giwegi gin moko kuom lokruok ma osechopo e sekta mar Niang'. Penjo maduong' en to bende jopur mar Niang' neno lokruokgi ma osebed ka gidwaro kuom kinde malach e sekta ni mar sukari. An wuon ka chung' ka ok adang' ariamb ni nitiere lokruok malich ma jopur oseyudo nyaka ne kambe gidonji. Apart from lokruok mar payment ma nyocha waneno ne biro 7 days. To ka ywak pod nitie mang'eny, mano nyiso ni onge effect ma Sugar Act osedonjo go kuom jopur. Implementation has been very poor. To gini bende wayudo ni nitiere kata mana government officials winjo mantie e gigi miyo gigi ok nyal timore maber. Nyaka sani nitie jopur ma pod bandho chudogi mag Niang' mane gichiwo ni kambi mar Sony kani kambini pok ni oket e lwet ji giwegi ma osekwamo kuom kinde malo higni 3. Charles Menya en achiel kuom jopur Niang' e kaunti ma Migori pod bandho chudo mar Niang', chudo mane ochako bandho kambi mar Sony kapok ni okete e lwet ji giwegi. Dwaro yath minyiewo mikonyorigo. Iyudo ka en very difficult maonge nikech kaka inyalo dhi kuro mondo iyud pesa midhi yud pesa ni kaka bedo manyalo konyi tiyo tijno tek ahinya. Amenya wacho ni osekal midhieche mathoth ka obandho chudo mare maromo omenda 500,000. Kane sirkal obiro to wachona ni jowa duto makoro nigi gope ibiro kelnegi pesa. An go over 500,000 ma kanyalo yudo nyalo konya e yore mang'eny. Jagoro mar ruokno mar jopur Niang' e kaunti ma Migori Argueng Sadongo wan jopur Niang' e kaunti ma Migori bandho piny owacho omenda maromo milion 200 omenda monego chul kod piny owacho. Nitiere joma notero Niang' kapok Sony obedo list to nyaka kawuono jogi pok ochulgi. Ma gowi mantie ma pod onindo e Sony ka en gowi madhi milion 200. Tiere fununu madhi nyime ni chudo manyocho chakore maber ochako dok chien. Koro ok time within 1 week, iyudo ni samoro moko dhi nyaka 2 weeks. Gima loko gino ok wang'eyo. To mimi wacho ni wan kaka jopur onego wanen maber. Wadwaro riwruok motegno ma kwa wacho ne joge gimoro to gi understand kendo ginyalo luwo. Ka opogore kod leo mar chudo moko jopur Niang' ywak ni beto mar Niang' sani deko gino bende koro miyo nyingegi budhe puothe kendo koro tuo. Ni wapuro Niang' to sache moko wayudo delay mang'eny ahinya kapok obedo harvested. Ok wang'e gimomiyo pidho tiangena moko to kanadhi ayudo ka koro ji kethe to kwa penjo to giwacho joma ketho tiang' wacho ni ng'ama koro seng'olni onge kaka onyalo biro lawo wabe ok onyal yudowa. Amenya men achiel kuom jopur Niang' wane nitie kod Niang' mosechopo dweche 17 ka nyaka sani koro pok obeti. Owachni leo mar beto mar Niang' ni osemiye lal mathoth. Nitiange wadhiwe e puothe to ma ok to biro. Akwayo gi ng'uono ni kadipon ma timore jothurwa. Wan mwapurogi onego wayud benefit mokwongo. Kata kama go biro joma kelo go ti kodgi kama chielo. Kata kama gi orumo ka koro onge sukari kode kinyalo ti kodgi. Riwruok mar jopur Niang' e kaunti ma Migori wacho ni beto mar Niang' sani digni gin mabende koro kelo lal mathoth ne jopur go mag Niang'. Jopur Niang' wacho ni gidwa lokruok e sekta mar sukari
lokruok magisebedo ka girito kuom higni mathoth. Kawuoro sani ni wan gi kembe abich e Southern Region. To ni pod niang' pod inyalo yud ni niang' lewe puodho ni ok obeti. Chik ma wan go wacho ni japur gi alternative. Sugar Act okete maber. Japur gi alternative e Southern Region ka no nyalo tero niang' kamoro amora monyalo yudo e sugar industry moro amora mantie e Southern Region. George Juma, Ramogi TV, Migori. Mahewa anyuola 5,000 e kaunti za 14 igeno ni biro yudo konyruok mar pi kod teko stima e bwo chenro mar Kenya Off-Grid Solar Access mong'ere kaka KOSAP mageto tiyo gi teko mar wang' chieng'. Duol makeyo teko stima e gwenge REREC wacho ni gedo mar dag stimano kata grid matiyo kod teko mar chieng' dhi nyime kendo igeno ni obiro rumo e giko mar dwe mar 9. Kodwoko penjo e nyim kamati mar Senate mar teko e wi keto e tim chenrono, jatatije mar REREC Dr. Rose Mkalama olero ni tich dhi nyime kaka nopangi ka senators nojiwo REREC mondo mi oti makare kod omenda mag jopiny mar neno ni jopiny owinjo mit mar pesgi. Now, I'm just telling you, some of these things they are telling you here, they are lies. They are not there. I'm asking you if you have sent people in 2026 to verify that this KOSAP project is on the ground in Tana River County. Or are we pumping money that is just being eaten? Where we are with the mini grids, there are those ones that are complete, there are those ones that are still under construction, but the delivery time is 30th of September. I can confirm I have visited for the mini grids all the 31 sites that have confirmed. The CS National Treasury was Mr. Henry Rotich. He's alive. The CS Energy was our friend, former senator, is Charles Keter. He's still around. I think there's an article in the Constitution that allows us to call anybody to make accountability. But, Chairman, I wanted to propose that on this particular matter, that we call the CS Energy, and if the CS Energy defers it to Treasury, we call CS Treasury, and anybody who needs to be called, so that we find out why this 20 billion had to be signed in a rush. And to date, 10 years down the line, not a single borehole has been solarized. Not a single mini-grid has been completed. We have done a few mini-grids in your region, Senator. We have, I don't know, Takawiri has been done. We have done Mageta, we have done Ngothe, we are currently implementing Kibogi, and this year we are also going to be doing Kiwa. I know there are many, but we are starting Pole Pole. But we have also done one in Kwale. REREC is telling us that in the people of Turkana West, Oropoi, will have to wait for the year 2058 for their boreholes to be completed. Nakwangat will have to wait for 2057. So this is Ruto's vision 2060. To solarize a borehole. CEO, these are your documents. Under Chair, Annex 2. My apologies, The Chair. people of Akala... Wait. The people of Akalaliot will have to wait for 2056 for a borehole to be solarized. I think we need a little bit of seriousness. And Chairman, we need to get the CS Energy here to tell us who is this who was signing 20 billion loan in September, 2 days after nullification of a presidential election. This is messy. This is stinky. And if Energy cannot deal with it, then public accounts will deal with it. The report on completion dates is so unreal that even if she had not remembered to say it, it was not believable. There are many in this room who will not even be there in the first place. No, it's okay. She had said. by that time. We have a proposal to be in your county from 17th to 20th of this month to check on last mile projects within Homa Bay County. So the letter should be coming in the course of the week or next week so that you can prepare yourself and tell us in advance so that we don't schedule and you're not available. Imero neno kendo winjo weche manyien mag migago kowuok e Ramogi TV en thuolo mar kawo yweyo mokwongo mak mana na singoni ni waduogo bang' thuolo machuok kik idhi mabor.
Ohala mora mora maber chakorega gi paro. Inya chako ohala mora mora. Kata kamano, ang'o madwarore mondo paro no nyak? There are so many factors manyaka ing'e. Nyaka ibed gi pesa mibo chako go ohala. Nyaka ing'e kata location mikete business. Nyaka ing'e jok mindiko. Riwri kodwa ka waromo gi jolok ohala mopogore. Ng'ama dwaro timo ohala maber, nyaka ipogi ne capital en ma, sales ma make en ma, igolo all the expenses koking'iyo profit mari. Jolonye weche ohala koda jotelo mag ohala maloso kinde mabiro. Ohala kelo mwandu, nikech ohala miyo interact, iromo gi ji mopogore opogore. Ohala kelo mwandu, nikech omi ing'e gik moking'eyo. Bed gi lony koda ka weche manyien matimore e ohala. Ohala gi mwandu, kama paro manyien romo e gi thuolo manyien. Kod Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno, kik bai. Niang' en crop ma kipidho, kaka ma wan gi plant crop. Ibete, tichaki maintain ratun. Mondo yudwe ni kaka sikiza tune mari D*860*418 #. Ramogi TV en od jower duto. Ringre ni nigi weche mopondo ma ok inyal ng'eyo. Ka ng'ato nigi rem e dende, wan kaka wan doctors wamanyo gima kelo remno to wayudo tuo to wathiedho. Bende ing'eyo gima mari temo nyisi. Ranyisi mokwongo mar sickle cell. Ka nyathi lwete ne kuot kata tiende ne kuot. Waseketo lakteche molony e weche thieth e bwo ot achiel mondo mi gichiw duoko e wi penjo madongo dongo ma in iwuon in go. Halo penj laktar. Halo penj laktar. Machiegni. Chakre siem mag tuoche mopondo, wagoyo mbaka e wi weche thieth makorgi tek, kendo wamiyi duoko mawinjore maler. Lakteche makare chiwo puonj mowinjore. Ng'at ma dwa kawo ngimane en ng'at ma dwaro kony, ok en ng'at ma dwaro kum. Kaw ting' mar rito ngimani. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo kod Ruth Otieno. Kik bai. Machiegni kendo nyako Ramogi, moingo jowuoth mag tielo 300 omaki kuom keth mar ng'ado apaya kod kuma ok owinjore, kendo koso tiyo kod olalo mag jowuoth tielo mong'ere kaka footbridge. Jogo manomaki e sach apedhamno manotim kod obila mag ndara wacho ni jogo noketho chik mar jowuoth tielo. Job Otieno nigi ler mathoth. Okang' mar jowuoth tielo rem luoro chike mag apaya kamoting'o kalo ndara aching' kuonde manigi olalo ma oket ne jowuoth tielo pod medo jimbore e pacho kae. Tim ma kama oyangi ni keto ngimagi e andaki kaachiel kod jok mamoko matiyo kod apeinigo. Kaluwore kod duol mochung'ne rango chike mag apeini pacho ka NTSA, tim makochno osekawo ngima jowuoth tielo maromo 1,148 chakre dwe mar achiel higani nyaka sani. This is a huge number. We say a life lost is one too many. So looking at that number is something serious, and that's why we are out there to do this exercise. That's the pedestrian safety, and we hope and we plead with Kenyans that this let's work together. Kaka yor tieko kwan mar thoge makamago, duol mar NTSA nochako apedha mar manyo jowuoth maketho chike makamago dwe mokalo, tok chenro mar puonjo jowuoth tielo mar kalo apeini ka gitiyo go lalo moyangnegi.
We've so far taken into custody over 300 pedestrians in different footbridges across Nairobi, and this is in accordance with the law. Because we can't do anything outside the law. Youth moyodi kakalo apeini etok chik owinjore chul fwai mar omenda maromo shillings 500. Kata kamano, fwai makamano nyalo bedo e kind shillings 500 nyaka shillings 5,000. Kaluwore kod pek mar ketho motimo, kaachiel kod ng'eto mar doho. This can also change. And the whole aim is that we want it to stick to people that we use what is provided to save lives and bring down the numbers that I've shared, because it's a huge loss. It's a huge loss, and as an authority that is responsible for this, it's our duty to ensure that we do something about it. Duol mar NTSA wacho ni giseyango apaya maduong' mathika ahinya to e kar dak ma All Soaps, Ngara kod Pangani kaka kuonde mag ng'ado apaya go nyime. Apeini mamoko mabende oting'o Mombasa Road, Outer Ring, Lang'ata Road, Waiyaki Way kod Magathi Way ema timbe makoch mag ng'ado apaya kod kuonde ma ok owinjore godhie nyime. Otieno Joab, Ramogi TV. Jodongo mag Jo-Kalenjin ok mor ahinya kod weche mag athuye ma josiasa ma pacho ka osebedo katiyo godo, kendo koro gidwaro mondo giwe tiyo gi weche ma kamago. Wira ni gikelo pogruok e kind oganda kendo giketo kuma rach kuwe ma pacho ka. Ka gilose boma ma Nakuru, jodongo go olero ni jotelo onego bed akicha kod weche ma gitiyo godo. Bende giwacho ni piny Kenya ni kod historia marach kotenore kod tulo mikelo gi siasa. Reckless public statements and inflammatory accusations are poisoning ethnic relations and setting up local communities against each other. Tumekaa na amani, tumeishi pamoja, kila mtu anaheshimiwa mahali hako na mahali anaishi. Na tunaheshimu kila mtu apige kura yake mahali anataka. Lakini sio kuja kulazimishia sisi tuweke fulani, yeye ataki fulani. Na Nakuru ikitokea makosa ina affect Kenya nzima. So tunasema kabla zote ambao hako katika hii Nakuru wakae kwa amani. Asifuate maneno ya wanasiasa. Mwanasiasa ukifuatilia anaenda parliament peke yake, anakaa huko, anakuacha ukiumia na una kitu. E kinde ma piny Kenya ikore ne yiero maduong' mabiro, jotelo mawuok e kaunti ma Laikipia okwayo josiasa mondo bed kod horuok gi bolruok ahinya e weche ma giwacho e galamoro mondo mi kik gipog oganda. Jaod bura ma Laikipia Jane Kagiri wacho ni josiasa moro amora nitiere gi ratiro mar bedo e kweth modwaro ma ok obwog ngimane, komero ni thoth jotelo matiyo machiegni gi sirikal osebed kiseyo mondo mi oriwre kod jowetegi mantiere kweth mapingo sirikal. Komanda mar obila ma Laikipia is Daniel Kitavi bende okwayo jopiny mondo ti machiegni gobila e yor neno ni kwe onya motelo ne yiero maduong' mabiro. Ule mzee ambaye ako pale senior sergeant ambaye tunamuita Mkorino, mkimwona mje muone OCPD. Kama kuna maneno ambayo inamzidi, basi mimi nawapatia nafasi ufike pale na nyuki upate kwa ofisi yangu na unielezee. Tafadhali tusaidiane kuona kwamba Mwireri iko salama. Wakati wa siasa haujafika. Leo tumefika huku Umande kusaidia vikundi za wamama, vijana, watu wetu wa living with PWD ili pia waweze kujiendelesha. Kuna wale tumepea mashini ili hata wao wajikuze kimaisha na wajiendeleze. Ogai Mado Martha Koome okwayo jopiny mondo go lipot mag buche mag jodong gweng' kaachiel gi jong'ad bura madwaro asoya e kinde manyo ratiro mag buchegi e doho. Koloso e kinde chenro mar yango chenro machielo mar yudo ratiro e doho kata alternative justice system e kaunti ma Kisii, Koome nokwayo jong'ad bura mondo mi kik ng'i gi kaw asoya mondo mi jopiny yud ratichgi kaka owinjore. Koome bende oyango ni nok mar omenda e pok mar bajet madhine bad migawo mar doho oseduoko gi chien e dwaro margi mar gero doho manyasani e kor gwenge ma pacho ka. From Kisii Law Courts, I wish na utulivu wa ndani mfumo mbadala wa haki. Last week
deliver this baby of AJS, one thing we have to protect it from is matters of corruption or bribery. This we have said many times as the judiciary. We practice and encourage the policy of no corruption in the judiciary, because indeed corruption in all its formats, bribery is a crime. Tafadhali mambo ya hongo, bribery, corruption, lazima isimame. Msikubali iingie. This is the only region under the old 8 provinces that does not have a new court. We look forward to working together with all our partners to make this a reality. In full support of the launch of the AJS program in Kisii County, and at the same time, we call upon the judiciary to be vigilant and quick to tackle any and all of the challenges that may and will arise in dispensation of justice by way of the AJS. Jolony mag thieth e gwenge ma Malindi onyiso luoro margi kaluwore gi medruok mag tuoche ma ok nyal landore ka gipuoyo ni tuoche kaka mago mag malaria lipot magi osedok chien mokalo. Koloso e kinde mar chenro mar chiwo thieth maonge chudo e kanisa mar Jesus Care Center e boma ma Malindi, apisa mar thieth e kaunti no Emily Karisa owacho ni medruok mag tuoche kaka mag kansa, tuo sukari to gi tuoche mag muomruok mar remo osebedo ka medore ahinya. Okwayo jodak ma kono mondo rang chal margi mar thieth kendo rang yore mag ngima magidago pile ka pile ma thiro tuochego. Lifestyle ambayo siku hizi tuko nayo, tukiangalia wakati wa zamani chakula tulikuwa tunakula, tukiangalia ilikuwa chakula very fresh na toka mashambani. Lakini siku hizi kwa sababu watu wameshtukia, utaona mimi nikishtukia wakati wangu siku hakukuwa na viazi karai vinakaangwa kila mahali. Siku hizi zinakaangwa kila mahali, unaona mtoto mdogo anapewa kama chakula na watu wazima. In the church we have skilled men and women ambao ni madaktari, manas, masurgeon. So tukasema, maandiko yanasema katika kitabu cha Exodus, unaona Moses anaambiwa I gave you, nimekupatia skilled men. So kwa sababu hiyo tukataka pia tutumie zile gift ambazo Mungu amepatia watu. We would like to come to a place and see those who have no access or who can't afford the care they need. And we try to make sure we can bridge the gap, bring them out for a medical campaign like this. It's been a great experience. It's very organized, very busy. The care that we're providing is definitely necessary. Seeing the youngest I've seen today was 10, and then people into their 80s. Migao mar thieth osingo matiyo kanyakla gi piny owacho maneno ni kwan mine kod nyithindo mawito ngimagi e thuolo magikonyore odok chien. Koloso e kinde mane yawa yanga osiptal mar mine miluongo ni Kako mayudore e gweng' ma Mbooni e kaunti ma Makueni manosir gedo mare kod sirikand Finland, jata tije maduong' e sekta mar mine Laktar Edward Serem ne ojiwo ahinya riwruok makamano, mowacho ni biro medo bero weche mag thieth e pacho ka ahinya to ne jok ma mine. Bende ne gitiyo kod thuolono mar medo jiwo oganda makono mondo mi omed ndikore e bwo okumba mar thieth mar SHA. We still have women dying during pregnancy, during delivery, or immediately after delivery. And also newborns dying because of preventable causes. Kutoa shukrani zetu kwa dhati kwa His Excellency the Governor wakishirikiana na National Government kupitia kwa mradi. Ile hospitali nimeona pale, hiyo iko kiwango ya juu, sijui ni Aga Khan ama ni Nairobi Hospital. We are championing and pushing universal health coverage. And for this to be able to be realized, there is no way we can do this without having health facility, not only in Nairobi, but closer to our people and closer to the Kenyans that we serve, who are also the taxpayers. Tuke mag piem mag wer dhi nyime mbalariany ma Kibabii e kaunti ma Bungoma
ka piem ma kamano donjo odiechienge mar 4 ka piem mar tipo nenore e kind skunde manochopo thuolono. Moko kuom skunde manoyuore nyasino moko kuom thuolo mokwongo onyiso tuke magi maler kendo lombo oganda. Moko kuom skunde morieny e piem ma kamago gin skund primar ma Utuini mayudore Mboni e kaunti ma Makueni, mano mobedo thuolo mar 2 kod wende gi piem. Kata kamano, jochan chenrogo wacho ni ma en piem maduong' moingo mago mosebedo ka timore e pacho ka e kinde mokalo. Tuliwasili huku on Saturday tarehe 1 kwa haya mashindano ya Kenya Music Festivals, tukiwa tumejiandaa ili tuwasilishe nyimbo 2 ambazo tulikuwa tumeshinda katika Eastern Region. Mashindano yanaendelea vizuri. Tayari tumeimba wimbo mmoja class 211. Sasa tunatarajia kuimba wimbo mwingine mmoja class 370. Wimbo wa kwanza ulikuwa unaongea juu ya heko mama kwa kunilea na kwamba nitakununulia zawadi. Wimbo wa pili unaongea juu ya Public Service Commission na tunaisifu na kuonyesha kazi inayofanywa na Public Service Commission. Kenya Music Festival itself is very, very important because it's a location that promotes talent, innovation and creativity of our learners. Doma Nairobi tarik 19 dweni biro chiwo ler kapo ni jaod bura ma Mukurweini John Kagushia ibiro dwar mondo mi oyie kata okwed ketho manodonjnego mar wacho weche moko manyalo rocho kwe alwora mag od Kenya. Jayal bura Teresia Nyangena ne ok ochiwo ng'eto kata bang' winjo kamano kowuok kuom okinde jaod burano kod jomak bura e doho. Apisi mar jomin buche nokwayo doho mondo mi kik de okinde jood burano ka giwacho ni ketho manodonjnego ne ok oluwore gi chike ma pacho ka. Jamak bura nonyiso doho ni burano nowinjore owinji e doho ma Nairobi kako okang' mar neno ni joneno e burano ok odonjruok godo. Sirikal ochako chenro mar bero dag pi ma Nol Turesh makeyo pi e kaunti ma Kajiado, Makueni kod Machakos e seche ma kethruok kod kuo mag gige pi wachore ni omedo kelo nok mar pi e gwengego. Dag pi no manoger higa mar 1980 ni kod nyalo mar keyo pi maromo lita milion 23 e odiechieng'. Kolose e kinde mar manyo konyruok mar chandruogego eko, jagore migawo mar pi Julius Korir owacho ni sirikal biro chako chenro mar keyo pi kod obila mar rito pi maneno ni oganda duto mogeno kuom pigno oyudo resruok. Jatatije maduong' e kambi mar pi Matana Athi Water Sami Naporos owacho ni chenro mar loso dag pino biro muonyo omenda maromo siling bilion 6.5 mar medo nyalo mare mar konyo oganda. Tumekuwa na government or county government of Kajiado represented by the CEC wa maji. Tumekuwa na CEC wa maji Makueni na CEC wa maji Machakos, na wote na pia na ofisa kutoka Konza City ambao tumejadiliana nao kwa kiupana namna ya kutatua hayo matatizo. There has been a number of issues in the scheme that we want to address, and we are happy that today the leadership of the PS and the entire ministry and all stakeholders, including representative of the governors, Machakos, Makueni and Kajiado County, we are all here so that we are able to get a solution. The 3 counties wamekuwa na shida ya maji sana, na tumeona ni vyema wakati serikali inapanga kuweka fedha katika project ya maji, kwa sababu one of the agendas ya President William Ruto ni maji, na amesema maji ni uhai na nataka kila Mkenya apatiwe maji. Jodak mawuok e dhot mar Isaac kod Hati e kaunti ma Isiolo kwayo jatend piny William Ruto mondo ochung chenro mar ndikruok mag lope mabiro chakore tarik 11 dweni e ward Sadek Makono, ka giwacho ni okang' ma kamano nyalo miyo jomoko wito lope anyuolagi kendo rem yudo kuonde ma gidakie. Jodago wacho ni gisebedo kuom kinde mathoth ka gin kod ywak mondo mi sirikal owinj ywakgi ka gidwaro ratiro e lope manokaw kod sirikal
kabende e kinde ni gisebedo kagi kadhe midhiero mathoth moting'o lal mar ngima, lal mar jamni magi kod lal mar lope mag anyuolagi. Tumedhulumiwa kwa muda mrefu, tumenyanyaswa kwa muda mrefu. Leo kilio chetu, tumemkabidhi kijana wetu, anatembea na mguu kutoka hapa Isiolo mpaka State House kufikisha malalamiko yetu mbele ya Mheshimiwa President. Yote ni kudhihirisha kwamba tumeandika mabarua, tumefanya demonstration mingi, hatujasikika, lakini leo tunataka asikike kwa kutembea kwa mguu. Tumefuata channel nyingi, but nothing has come out of those channels we have followed. Now we are here standing by, asking the government, the present government, to compensate us and give back us our land, as simple as that. Hii walk inaitwa the walk ya truth, justice and restitution. Kutafuta haki yetu kama jamii ya Hati na Isaka. Hapa Isiolo, sisi ndio the indigenous community ya Isiolo Central. Wale wengine ambao wamepatiwa ardhi katika Isiolo hii ni watu wa kukuja. Tumeamua leo kutembea kutoka hapa Isiolo kwa miguu kwa siku 4 kwenda kuwakilisha shida yetu kwa rais. National Land Commission and the entire Ministry of Land ikuja ifanye review, ifike kwa ground, iwache kutumika na babonyenye. Hizi shida ni time bomb, itakuja kuleta shida na maafa na hasa katika majamii. Nyakwaramogi siasa chako tuere kaunti ma Homa Bay kendo mbaka umuoch ni ng'ano madhiyudo kom mar gavana e kind jogo mageto lemono. Dhi bedo ni gavana Gladys Wanga nyalo no lwete koso mane en jalupne Oyugi Magwanga nyalo yudo lemono kuome. To joma moko mabende ni ng'we laro komno wachgi chalo nade. Walter Nyambaga keto wailer. Ka odong' ndalo 371 to jo Kenya dhi yiero maduong' ma tarik 10 dwe mar 8 higa mar 2027. Jolut ombulu e kaunti ma Homa Bay omuocho mbaka ewi lemo mar gavana e yiero mabiro. E mesa mar Ramogi TV mar siasa oyango ni nyaka sani jok mosetiaore pap mar rakruok rigri e laro komno mondo migi dunyre debe okelo gavana masani Gladys Nyasona Wanga, mane en jalup ne Joseph Oyugi Magwanga, Profesa Modekai Ochieng Ongo, kanyakla kod Odoyo Wede. E kwan jok mageto lemo mar gavana kanyakla biro idho kata dok chien e kaka sa mar siasa medo sudo kendo kayo machiegni kod yiero. Gavana Gladys Wanga wuok Rangwe, Joseph Oyugi Magwanga wuok Kasipul, nyakla kod Odoyo Wede, to Modekai Ochieng wuok e gwenge mag Rachuonyo. Penjo nyiedhore kit mbito kod kaka jopiemo ikore mar rado. Gavana Gladys Wanga masani ni apisi ogedo kuom tije mosetimo ne oganda, to kendo ling'any mare bede od bura kuom thuolo malach koluo e wiye jakom mar duond bura mar ODM e Kenya. Kamachielo Joseph Oyugi Magwanga bende osebano Satini Ahmed mapek e debe. Magwanga osebedo jaod bura ma Kasipul Kabondo, kamogik to nyen jalup gavana e kama nyogwe tao kendo wuok e piny owacho mar Genoa. Mesa mar siasa mar Ramogi TV ong'weyo maling'ling kit tugo mar aguyo gi taya e siasa e kama Magwanga kunje pache kaluwore ni pok olando ayanga ni owuok e duond bura mar ODM kata donje chama moramora, to en jakanyo mar ODM kaka pile e kata odoko ni gavana Gladys Wanga modhi piem gode jakomno mar ODM. Awitio weyo Ramola Health Level 4 Hospital kore CM na osiepa gimanya wang'aya to weyo Ndhiwa kata Homa Bay mabiro dhi history. Modekai Ochieng Ongo en jalony man kod ling'any modhialo kowuok e mbalariany ma Andrews e piny Amerka boma duong' ma Michigan. Jopiny to ne kod dwaro kit gavana mane magigete yiero mabiro 2027.
anyalo gombo ni wabed gi gavana mariyowa kanyakla. Kik wayier gavana madhoge mit to ok onyal kwayo. Pesa biro ne county government to ok nyal timo dongruok duto te mwadwaro. Nyaka wamed gi kwecho. Jonon siasa oforo ne Ramogi TV ni kinde mokalo ogai machon mar ODM Raila Odinga ne ni kod oteku mar sundo oganda mondo osir ng'ato motegno ka ok girango e kit dho udi kata oganda ne. Kata kamano e chal makiny nenre ka gima ng'ato ka ng'ato biro lwenyo kor roko kende e siasa. We as Angoa and as a party have made a very firm decision and very conscious to be in the broad-based government. And it is because President William Ruto has made a decision that many people thought could not happen. Many people felt that the house of Kenya, the house called Kenya, some people must be outside for some people to be inside. Chal mar luto ombulu ma Homa Bay to kod kaka dho udi obedo karachuonyo. Kabondo Kasipul owuon odok atamalo maduong' mar laja karachuonyo kochope ombulu. An kang'iyo gavana wadwaro ng'at manyalo konyowa kendo gavana manyalo konyo yudhe. To wadwaro ng'at manyalo riwo wiwa ma ka awuo kata ka wuoyo mbele joma moko to ok nyal chwadwa nikech wawacho gimoro. E Ndhiwa bende onywando Kaboch Kanyamwa to kod jokarachuonyo mamoko kuomgi bende odak kuno bende igetoga kendo ilombo kochopo luto ombulu. E Suba North kanyakla kod Suba South ogendini kaka Sembo Waondo e kinde mamoko. Jaloso kwan mag jok ma igeto kendo chopo mondo mi oloso orodha mar luto ombulu. Ahinya te kwan mag siasa mabende nyaka nywandgie. Rangwe mabende oting'o Kochia Kagan to kod Gem kanyakla kod ogendini mamoko mabende wang' janeno malong'o kendo irango yiero. Omiyo akwayo ni mondo sirkal mabiro kendo mabiro donjo obed maber kendo otinwa. E kwan no bende nyaka yar makare kochopo e dier boma ma Homa Bay Town kama Kanyada kanyakla kod ogendini mamoko moa e gwenge mamoko bende ogudore kendo imiyo luor makare kimenyogi e yorno makare kinde mag luto ombulu. Jopiny ni kod ote mane kata tok chope debe. Wayier ng'ano manyalo dok kwayonwa mondo wabed gi dongruok moromo. Walter Nyambaga, Ramogi TV.